Nyaka e kaunti ma Narok kama jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho nitiere kod chenro mar duoko piny kethruok mar mwandu kod tiyo marach gi omenda mag piny owacho e migepe kod bad migepe mag piny owacho. Nowuo Transmara e kaunti ma Narok kama nosingo ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo siling bilion 20 ma koro ibiro tiyogo e neno ni ward ka ward obedo kod tudruok mar mbui mabiro konyo rawere e yudo tije e pinje maoko. Ne en ik mar min mane en gavana machon ma kaunti ma Narok Samuel Tunai, Mama Anna Tunai. Ik mane oyuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya William Ruto notiyo kod thuolono mar yango ni piny owacho nitiere kod chenro mag duoko piny tiyo marach gi omenda mag piny owacho kaka yor bero uchumi ma thurka. There is still a lot of wastage in government and we must deal with it. There are still many corporations, many government agencies that are not spending money as appropriately as they should. Jatend piny owacho ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo siling bilion 20 mabiro konyo e gedo mag kuonde tudruok mag mbui mong'ere kaka ICT hubs. Mago mowacho ni biro konyo e loso thuolo mag tije ne rawere e pinje maoko. Ruto okwa oganda mondo mi kik we ting' mar arita ne obila kende to oganda obed motang' kendo ogo ripot ponono ni gineno wach ma gitango ni nyalo kelo midhiero e sekta mar arita. Usalama sio kazi ya polisi peke yao. Usalama kati yake ni sisi wote tujumuike. Nyinyi ndio mtatueleza wachochezi ni kina nani, wakora ni kina nani, wale ambao wanaleta fujo ni kina nani, na mkitupatia habari hiyo, wale watu tutapambana na wao na tutahakikisha kwamba sheria imefuatwa na kila mtu pasipo kujali yeye ni wa umri gani, yanatoka jamii gani, ako na uwezo wa kiasi gani. Omedo chiwo chenro mar gedo mag ute manengogi ogonyore kaka yor medo loso thuolo mag tije. Chenro mowacho ni piny owacho mamalo biro riwore gi piny owacho mag counties ma thurka. Tumebadilisha sheria Kenya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya apate nafasi ya matibabu katika taifa letu la Kenya bila kujali uwezo wao wa kifedha. Jatend pinyno oten gi jotelo mopogore opogore e limbe mare duto manojiwo achiel mar oganda.